mbaka mwago e studio ka en mbaka mabende wachualo ne joneno magwa e counties mopogore opogore kama bende gintiere gie thuolo ni adwani wadhi nyaka e kaunti ma Migori watudre kod Juma onyiso ni to jo Migori neno nade kotudore kod sekta mar thieth. Juma ka intiere kaunti ma Migori chiu nade Migori kono to nyaka sani thieth e kaunti ma Migori chalo nade jo Migori thieth chopo negi e yo makare kose giwacho nango Juma. Erokamano jo isawinyi makare kowuok e kaunti ma Migori wachio makare ka bende ing'e maber ni sekta no ka mar thieth en mano bende koro oganda osebiro kongore wangi ahinya ka bende kwang'iyo kata mana kaunti ma Migori budget mosebed ka iketne migawo ni osebedo mamalo ka ipimo kod migepe moko ka wang'iyo iko omenda ma wantiere sani omenda maromo bilion 2.3 ni oket tenge ni migawo mar thieth kwang'iyo iko omenda mar gana 2021 kod 2022 noket omenda maromo bilion 2.4 ka bende magi niketo mondo nene wechego mag thieth koro chwale yono makare kata kamano nitiere kama bende oganda osebiro ka koro puoyo piny owacho yorogo mag thieth ko machielo bende nitie seyo ma osebed ka igolo kod oganda ka otendo bende wechego mag thieth osebed ka ichwalo e kaunti ma Migori ka bende mokwongo kapok amiyo oganda thuolo achiel kuom yoko bende osebedo e kinde mokalo ma wayudo kuom jodite migawo ni en ka otende kod nok mag jogo bende koro chiwo thieth e kinde mar juma achiel mokalo na bedo kod twak kod achiel kuom jodite migawo mowacho ni king'iyo jogo machiwo thieth osiptende kata migawo mar thieth maromo ji 700 gin mago eko mondi kod migepe mok mag piny owacho masiro chenrogo mag thieth manyiso ni ka migepe gi nyalo golo jotich 700 gine koro ok ti nyiso ni migawo mar thieth nyalo bedo kod midhiero mag nok mag jotich en yok ma bende nosegol kata kod kamit no mochiwo wechego mag thieth e boma Migori mano yango ni thoth kuondego mag thieth e kaunti ma Migori ok osebedo kod kwan jogo machiwo thieth moromo ma bende osemiyo chenro mag thieth ok osebedo kadhi makare ka opogore kod mano oganda bosegolo yok mopogore opogore ma oting'o mago mag yath kaachiel kod moko machiwo go thieth kabedwa ni mondo kiny maka wuon wachiwo achiel kachiel ne oganda wang'ene to nyaka sama wuene chenro mag thieth chalo nade be giyudo yath wanya paro kinde mar dwe achiel mokalo piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochiwo yedhe maromo omenda mar milion 60 yedhe gi be nyaka sani gintiere be oganda yudo thieth makare ka gidhi e kuondego mag thieth koro miya thuolo mondo koro amiyo oganda thuolo mondo koro winj to gin nyaka sama wuene bende gido thieth e yono makare e kuonde thieth e kaunti ma Migori adwa ni mondo achak kod chori machiegni watwak e wechego mag thieth higni 10 ka nyaka ne ket weche mag thieth e piny owacho mag kauntis in kaka japiny kinde mane dhi osiptal mogik kata watni mane monodhi to bende chenro mag thieth itimo kaka in owuon isbedo kigeno kaka japiny iluonga ni Frederick e osiptal nadhi machiegni koko kawo kata dweche moko 2 mokalo chien nadhi ayudo osiptal sida mantie osiptende wagiendi emani jo dakteche ema samoro nyule tich ok gidwa tiye samo winjore samoro jatuo donjo en gi emergency cases mondo mi atende kaka ng'ama ni emergency cases pod okoni ni dhi malo iduog piny manya ng'owa mano kende chandruok mantiere to kaluwore gi migawo mar thieth kaka sani endi sirkal manokalo ne onge yath e osiptende gi mano to adiera mar wach to kaka nyoro Dr. Chila yako donjo kaendi osiptal moro amora kidhiye iyudo ka yath nitiere gima monda kwayo mondo jatelo med timonwa jo dakteche ma tiyo osiptende gi endi moko ok gin so active tich especially kibiro osiptal seche mag otieno ondik daktari momiyo otiyo seche mag otieno tiyudo ka samoro ginindo ma ng'ato nyalo dhi mabudh mati kata seche mang'eny kore koyud thieth ma e sida mantiere kaendi to e osiptandwa masani wantiere niendi gavanawa otimo gimaber nikech aneno ka osiptal sani igero ute moko igero jotije bo imedo kendo aneno ka yath kar yath kaendi temo kete yath kabisa ta kwaye mondo mi kata ka yath ni osiptal kamano nitiere dakteche moko ma ben gi chemistries gi oko pod ginyalo kwalo yedhe gi endi mondo giter kocha kwayo jatelo mondo mi oket kanyo mijinyo mondo rid kabisa mondo yath odhi ne japiny kik dhi chak use kendo wantie kod osiptende nyaka mantie kor gwenge ma bende oganda osebedo ka ywak ne samoro dispensary yedhe ok chopi ogiyudi nyaka sani e kor gweng' kama iwuoke cha osiptende matindo ka be gin gi yath osiptende go nyaka sani gin gi yath osiptende mag gweng' nigi yath te yedhe gi okwor gi nyaka osiptende yath nitiere ma sani mondo yud ni bedo referred idhi osiptal maduong' mano mana tuo makoro tamore lakini tuoche matindo giendi sani yath ni osiptende matindo jopiny yudo konyruok erokamano kuom paro machal koda mano adwani chori machiegni wawuoyo wechego mag thieth nyaka sama wuoyeni king'iyo sekta mar thieth e kaunti ma Migori
ber mane kata lokruok mane miseneno e sekta mar thieth ka koro pok wadhi e midhiero mukale? Anyalo wuoyo e wach thieth e kaonti ma Migori. Juma ma okalo nabedo gi jatuo osiptal kaonti referral hospital, kendo noyudo accident, kendo kane wakawe modhi opime motere nyaka malo modhi orwake ward, nobedo na malit kabisa ka wadonjo gi jatuo to dakteche ok ane kage ka chap kabisa. Yath ndio dang' ok awach ni nitie kata onge, gini osamako wakora momako dakteche. Iyudo ni samoro dhi gi jatuo to en ni koka podi chaki biro iri kikoni ni mondo dhi ng'iew yath makama oko ma isiemo ni chemist moro. Koro wachich ni kare chemist gi gin magi gi koso. The Ahero County Hospital on Monday ne atiyo gi 700 e